George Bati. Wachako kod weche manyien motenore kod mago mag siasa. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka ma bende en achiel kuom jodito mag Azimio la Umoja One Kenya opuoyo okang' ma okaw gi Seneta Okiya Omtata mar chwalo ng'ur e doho ka okwedo paro mar chik mar omenda. Kalonzo wacho ni parono en mano mathung'o jo Kenya kendo ok owinjore we ma ok odinne. Bende owacho ni pod gibiro pedho ote ne jo Kenya ewi chal mar weche poni ratiro ok oyudore e doho. Ka oloso e kaunti ma Machakos, jatelono okoni Azimio pod oikore mar twak gi Kenya Kwanza, mak mana ni adiera to nyaka bedie e twagno. Life has become tough everywhere, not only in Kenya, but all over the world. Life has become tough, and it is high time governments started looking at ways on how to help their people. Eh? Kwa hivyo hiyo najua Mheshimiwa Kalonzo ile direction atatupatia, sisi tutafuata hiyo kwa sababu yeye ndio party leader wetu, si ndio? Senator, your senator colleague Omutata is within his rights to go to court kusimamisha mambo ya ushuru ambao haubebeki, lakini sisi tuamini kwamba jambo hili lina uzito mkubwa sana, na jambo hili limepelekwa tayari kwa mahakama ya wananchi. Nilisema Omtata kwa sababu mimi siamini mtu mmoja akijitolea anaweza kununuliwa akasema hiyo kitu imetumwa ama aende kwa mahakama hivi hivi. Zingine mimi ni wakili, isimamishe kiholela. Ni lazima mambo haya yajulikane wazi kwamba ni ya wananchi wa Kenya. Universal healthcare is a sham already. Machakos was used along with the other counties as the study, which means that before universal health coverage covers the whole country, Machakos was used for that purpose. Wadhi nyime nyakwa Ramogi. Paro mar omenda.